ka Samuel wacho maber nitie gik mosegol mane dhi hinyo jopiny to koro osegolgi pod ung'anyo nikech ang'o? Mokwongo Samuel dwa miyo wabagne ka gik mowacho lakini mano kabi dwele sani we adhi nyime gi gimomiyo wang'anyo. Mokwongo finance bill kaka nyocha chore an ng'at manigi lony moromo e weche mag uchumi. Kaka nyocha wang'iyo kaka nyocha ndike gini nyocha kondik gi sirikal mapacho ka. Ahinya king'iyo jatend piny moluor William Ruto kaachiel gi Langa Kenya Kwanza ka gin jogo manotimo campaign kaka ne giwuoye dhano gidendo ni ulendo nang'o hustlers. Akia gimomin kuwacho ni hustlers jogo manweng'o gi ne piny. King'iyo kaka ne gichoro gicha macha en gimiluongo ni deyo ayanga ng'at manweng'o ne piny mondo tho ike chuth mondo gibi gigo siasa mar 2027 e liendi. Nikech gimomiyo wawacho kama nya nyisi mbele kacha ni ok nyocha wadhi e ng'anyo mondo sirikal onon weche mag finance bill gigol kuonde moko nikech sama gigolo moko gi dhot to girwako moko gi dirisha. Ne neno ka jaod bura ma ogwel John Badi kata jatelo mar weche mochung' ne nono bajet e bunge nyoko ni sirikal kelo gi lwedo mar achich to golo gi lwedo mar acham. Giketo gimiluongo ni road maintenance leviture gimedo gi Sh7. Ng'e ni sa asaya ma bech mafuta osedhi malo ngima chako dhi malo kuluongo gi campaign uchani bottom up ochako gi piny kanyo kodhi nikech bei mar mafuta biro miyo bei mar sitima dhi malo, biro miyo bei mar sukari dhi malo, biro miyo bei mar gimoro amora dhi malo. Lakini ung'e ni samoro riembo wheelbarrow kata wheelbarrow ni bok inyal riembo kokichiemo nyaka ichiem magi gik magigi dhi malo. Koro gimomiyo wang'anyo nyok wanyiso sirikal mondo dhi odoyi finance bill. Wadwa ni finance bill mondo wit oko. Wachor finance bill moro ma oromore gi uchumi ma Kenya. Ing'e ni gima jotendwa timo jogi chiew ka gin gi iPhone America to girado gi IMF. Asebedo ka wacho pile ni kihan kaka Sankara kaluwore gi lony man gode weche mag information kata tudruok. An gadier ni samoro gini nyocha kidek chore gi jok mosetiyo gi IMF. Ing'e ni kata joko ma jofuon rieko ne sirikal e weche mag uchumi ka watiyo gi ng'ato kaka David Ndii magi jok manose ndiki gi bengi mar piny mangima kata World Bank. Koro pachgi gin jok ma parapara gik moko ma oko olingana gi nweng'o mar japiny ma kawaida. Wan ei finance bill ka sirikal wacho ni gigolo bei mar mukate VAT mane gi propose. Mokwongo gima sirikand Kenya Kwanza bagago magimako godo dhoga timata en kama gipare giyude teko mar chiew paro mar keto VAT e mkati ni en paro molal mokwongo nikech ma en gima economically en zero rated status. Tigole zero rated status imedo VAT mar percent 17 wiye. Sami timo kama Kenya kae pur podo kwa tim maber ahinya. To jo piny gima maginyalo chamo mogik pile ka pile en mukati. Sami se kawo mukati keto malo idwa ne wadwa chamango. Aero kendo giwacho ni ne gigolo finance ne gilwaro piny weche mag VAT go kata moro manye gidwaro ni giket osuru mar 2.5 ewi mtoka. Ere kaka Kenya wan waonge gi public transport system. Dhano pango laini Nairobi ka miwuoni ji go ombulu pile. Bi ng'eyo bi wuotho e Nairobi ka odongo. Lakini mago gik mane gisegolo. Onkadagi ne gigole ndiyo lakini atemo wacho ni gimomiyo wan wang'anyo kata bed ni mago mane gilwaro nitiere mathoth mapodo pandore. Wadhi e weche mag chulo gope maoko. King'iyo sani sirikal otengo maromo atamalo 48 magi gichulo godo gope maoko. Pacho kae gichulo gi atamalo 51. King'iyo borrowing limit kata oinga moketne weche mag kawo gowi nyocha chien kae modeling dalo mathin kapok wadhi e somo finance bill manyocha Njuguna Ndung'u okelone nyocha gigolo borrowing limit kuwuoke omenda maromo bilion 514 gi nukta moko gimedo bilion 83 e wiye ochopo bilion 500 to kod 70 gi wiye. Sama pod wachoko osuru mar jopiny ting'e ni ewi Sh10 at least Sh7 dhi e chulo gowi pok wadino fuok e rot mantiere bajet ka. Emomiyo wan kaka jopiny pod waneno ni finance bill ni ok wayie kode kaka nokeleno. Ng'anyo pod biro dhi nyime nyaka sirikal wita finance bill oko mondo gichor gimoro ma nyalo romore gi
tekowa kaka jokenya. Sani koro pange maber Sankara ni mondo kata bilion 400 odhiye loch gwenge kata counties. Mano gimuyiego koso dai? Mano wayiego to kendo en medruok mana mar atamalo 15 nikech 15 billion. Serikal nigi yore mang'eny manyalo loso go pesa. Achiel kuom yore ma serikal loso godo pesa ne en ka osuru kuom jopiny. Mano gima kende te e piny mangima timo, to ka osuru kuom jopiny Trevor ok omino ni koro idoede ang'ut jopiny gi osuru maka gi ka nikech koro nyaka wagol osuru. Serikal nitiere gi mwandu moketo magi choke rent. Serikal nitiere gi gope ma gichiwo ma jopiny duoko gi wigi. Serikal yudo gimiluongo ni grants. En pesa mimiyi to kitim nade? Ok iduoki, ok ichule, onge interest. China timo mana ahinya. Kopogore gi America to gi duol mar bengi mar piny mangima mabiro gi conditions ma tek tweta ma gikete wi loans. Koro wan wawacho ni kata bed ni idwa ter 15 billion, en mana medruok mar 15 billion ewi budget mosebed kimiyo counties. Tapenji, koro manyocha jatend piny wuotho oko gi million motiapcha. Koro nyocho med budget mondo eka koro 200 million moro manyocho wachno tigo chauti. Koro ko med mana 15 billion to koro dwa keto nwa bech gik moko bedo matek nikech koro dwa mana loso billion 15 mondo tere counties. Odongo unun joma ni machiegni gi sirikal, ang'eno kiwuoyo lo sirikal, lakini magi nyaka beni mbaka musegoyo kanyindo. Seche mojende koro ni ng'anyo